Duon bura mar ODM koro golo listi mar nyinge jogo magi gwele kombe mopogore ten duon bura no kama oting'o Gladys Wanga kaka jakom kachiel koda jotelo mamoko mar mondo miyo bio kaw telo kopuodhgi kod kuku maduong' mar duon bura no. Bende jasiasa Jimmy Wanjigi koro kwero sirikal ni en ok en achiel kuom jogo mane siro ng'anyo mar rowere kaka obila osebedo kalieko. Warang'ane mo kuom weche mamiyo pek chenro en maro imore. If there was somewhere to fund them, I would fund them. If there was some channel, I can take the little money I have to make sure that they have water and that they have toothpaste so that they can handle this tear gas that is illegally thrown at them. Jaohala Jimmy Wanjigi okwedo siro ng'anyo mag rowere mag Gen Z kaka obila lieko. I served in the Goldenberg Commission, and it is after we submitted our report that we relooked at our PFM Act. I served in the police task force on police reforms, and it is the result of that task force that we now have IPOA, we have the Police Service Commission, we have the IG as a single command of the police and the AP. Aromo kod tija ton jener, okil Dorcas Oduoro wacho samane ida dhoge kod komiti marod bura. Teachers are ready to down their tools once I'm done with the due process. If Teachers Service Commission shall not honor the second phase of the CB. Riwruok ma jopuonj NATO lando ni gionge thuolo mar go mbaka kendo kod sirikal kendo gichomo gomo giko dweni. Machiegni Ramogi tudri kodwa namba mar otewa machuok e namba 339 ka okamano yudwa e mbui mag oganda wantiere Facebook, wayudore YouTube, bende wayudore e mbui mar Instagram kachiel kod X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Domo malo koro tamo bilandhio ja ohala Jimmy Wanjigi toko bila chakore nyoro goyo kambi e pare mamudhaiga. Kata kamano nyola mare kokalo okil mare Willis Otieno to lero ni piny owacho gwandre kode wi siasa ni Wanjigi onge ketho moro amora. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Obila pod nogo kambi e paro Jimmy Wanjigi kendo ne gikie en owuon mondo gindhiye. Obila Otieno mangima ne omonjo dala Wanjigi kendo timo pedha gi agoko. Monj manyola mare wacho ni en mano ma omako gi kod buok kalore kod kaka ne etae. Do not shoot me. They came around 7 p.m., forced their way in, broke the door. Personally, I was beaten up by 5 officers which were masked. Once they entered, they assaulted my sister and my mother. They asked them to lie down on the floor and kicked them in the heads. Then from there we had no choice to cooperate. One thing that keeps us going is our father. We're here we protect him and we love him. The police came to humiliate us and to degrade us. Obila mane omane kod gig lweny mager no monjo dala no kendo sete ka gi ikre motegno gi lweny. Gokinyi pone ntie obila motemo ne wa pare kendo ne gidhi nyime gimanye ka gichoko neno ma giwacho ni gibiro tiyo godo. To kane gidonjo ka gituro dhoudi gigojo mane nitie ot ma jaode gi nyithinde ba gichuno ni gitimo msako e room ka room. To kane gitimo msako no chak time sa achiel gotieno to gitieko sa 10 gokinyi. Ba gindiko piny gik mane giyudo e dala ka. Ne giyudo sine ka simbe mag iPhone, iPad, bendera mar Kenya, walkie-talkie miwuoyo godo e yotgi to kod gi receipt mar mafuta miole gari. Kar kod obila Wanjigi yando kano gigo mag lweny moko mako puodhi ma bende gichijgo ni nyalo tigodo yo marach. Pane ka gifwenyo ni koro dhi yudgi to gibukre ni gibiro gipango gimoro ka ni ati giyudo grenade gi balaklava od Wanjigi. To samani manyo gini timo msako nyoro cha mane jitene nitie gione onge. Koro margi magitimo kendgi ni ema gipidho gigi. Koro magi ni ma jokuoge mane oseyudi di koro wach gima gibiro timo ka osetamogi. Koro gitemo lalo tiend jopiny. Gibiro gi gima miriambo mondo giriamb ne Wanjigi ni Wanjigi ne nigi grenade, Wanjigi ne nigi balaklava. Monj makamano omiyo josiasa madite mathurka otimo limbe e pare mar chung' kode e wi midhiero mane okwako johala no. Lakini niseme ni kinyume cha sheria
wangeenda kotini wapate warrant na wangekuja kwa taratibu za kisheria. Nikiingia hapa, maafisa wale walikuwa kwa hili boma walikuwa zaidi ya 50. Tulipoingia wakaanza kutoka moja kwa moja. Sasa ni wachache wako kwa nyumba, lakini hata hungeweza kupita kila mahali, ilijaa polisi. Oken safar mokwongo Wanjigi yudre kama tek eluto obila inyalo pane higa mag 2017 obila nomonjo Wanjigi e yo machal kama. Kata kamano seche mane imanyo Wanjigi en owuon to nolal miru kendo ne opondo. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nochopo mar chwo wang'e e gima ne dhi nyime. Kata kamano Odinga nowuok ma kowuoyo kod jofwamb weche. E tilo mar ariyo obila no dhi nyime kod go tach dala ja siasa kod jahala Jimmy Wanjigi ka gitimo pedha mar yudo gigo ma gitudo kod weche mag ng'anyo mosedhi nyime e thurka. Kata kamano okil mage kaachiel kod anyuola ne wacho ni magi gin weche mag siasa matudo kod Wanjigi. Eric Owenga, Ramogi TV, Mdaiga, Nairobi County. Gikone to jawala Jimmy Wanjigi onyanyore lela bang' pondo ne obila kuom seche 24 ka imanye. Wanjigi mane wuoyo gi jofwambo e midhiambo kwedo ni en ok osebedo ka osiro ng'anyo mag Gen Z e yor omenda kaka piny owacho paro. Jawala no ne oseyo mokalo jatend piny William Ruto kuom tiyo gi agoko gi obila e tok chik ka omedo ni Ruto tich osetamo kendo nego owuog e apisi. I don't know what funding Gen Z is. Let me be very clear. And I want you to catch me very clearly. June 18th, when the first Maandamano began, there was a request for money to help those who had been jailed. I publicly donated money to help many come out of bond. Some came out on free bonds, others were bonded. I even put it on my Twitter feed, X, that I have done so. Let me also add, but let me tell you, if there was somewhere to fund them, I would fund them. If there was some channel, I can take the little money I have to make sure that they have water and that they have toothpaste so that they can handle this tear gas that is illegally thrown at them. I would do it. Are they doing anything illegal? No. They are exercising their democratic right. All right? So I would like to know which government agency is saying I am funding. And what is this funding? They are looking for scapegoats. They started with, I think, Russia. Then they went to Ford Foundation. Now it's Jimmy Wanjigi. Please. They are looking for scapegoats. They are the cause of this problem. William Ruto is collapsing the economy of this country. The problems are just not even begun yet. You see problems here you've never even imagined going forward. Right? He's a sinking ship, and he's looking for scapegoats. Odiochieng' achiel tok chamo momambo kuom jotend migepe osechako mana tich kokalo limo apisegi kata dhi e chenro e bwo migepe magiteloe. Millicent Adhiambo rango kaka moko kuom jotend migepe nochako odiochieng'gi kawuono. E boma ma Nairobi, picha mago ka jatend migawo manyien mar jotije sirikal pachoka, Justin Muturi, nyono mos kochomo e apise. Jatelono manodonjo e apise mayudore Arambe House odiochieng' mokwongo ka jalwete luwo bang'e kalumo wuoth kotha leusi moromo dende ne odonjo e apis mondiso bedo e kome kendo jogo mane oyudo e apis kanyo ka oyango ni koro en mana chwedo tich ne jo Kenya. Utumishi wa umma ni kutumikia wananchi kabisa. Bang'e to Muturi ne orwaki apisa yanga mondo chak tich kod jatelo mongirore e migawono Amos Gathecha. How are you? Kamwaro. Okay. Yes. Karibu. Yes. Komachielo picha moko ka jatend migawo machon mar mwandu manie bwo lowo Salim Muvuria rwako Hassan Ali Joho e apis kaka jatend migawo manyien e migawono. Muvuria ne omiyo Joho obok moting'o chenro mag migawono kolero negi achiel kachiel. So you are good to go, Your Excellency. The rest are policy documents, the MTP4, the fisheries policy, the Mining Act,
They are all here. Asante. Bang'e to Hassan Ali Joho ne osingo mar tayo migawo no kaka owinjore kumane Salim Mvurya oweye godo ka olieko ni chal ka gima tich nitie mathoth mowinjore otim. I see you've done quite a bit of work, but let me assure you we'll take over from where you have left and volunteer for this country. And I'm grateful for the work that has been done so far. My assurance is that we'll continue to consult. E kinde no bende, jatend migawo manyien mar teko pachoka, Opiyo Wandayi, kanyakla gi jatend piny Kenya William Ruto, kod moko kuom jotend migepe, ne olimo gweng' ma Kirungu mar sidho chenro mar ywayo stima ne jopiny mahewa 15,000 e kaunti ma Murang'a. Magi biro mana tok seche 24 bang' jotend migepe 19 chamo muma. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Komiti magoyo kogno jotend migepe mogwel odayo dho Attorney General mogwel Dorcas Agiko Duor kod jatend migawo mogwel mar pinje Afrika ma ugwe Beatrice Askula. Dorcas Duor madhi bedo Attorney General mokwongo mamiye pacho kae ponono ni opuodhe osungo lony mare mararie weche mag chike pacho ka kod piny mangima. Osingo mar goyo kogno malongo paro mag chik kod chenro mag piny owacho motelo ne keto gi e tim kaka yo mar tieko midhiero mar doho siko wito oko chenro mag sirikal kuom ataro mar katiba. Chris Owino nigi ler. Kaka duoko ne oganda jo Kenya ewi gima omiyo jatend piny William Ruto ne oneno ni en emoromo bedo Attorney General mamiyo mokwongo e historia mar piny Kenya, Dorcas Agiko Duor opedho lony mare mathagalany e weche mag chike e pacho kae kod piny mangima. Dorcas Oduor onyiso komitino ma otelne kod spika mar od bura Moses Wetangula ni en kod chia lony maradhai kod paro maliw mar bedo jang'ad rieko maduong' ne jatend piny William Ruto. I was appointed by different heads of state in this country to serve in commissions and task forces. I served in the Akiwimi Commission on land clashes, and it is after we had submitted our report that we started land reforms in this country. I served in the Goldenberg Commission, and it is after we submitted our report that we relooked at our PFM Act. I served in the Police Task Force on Police Reforms, and it is the result of that task force that we now have IPOA, we have the Police Service Commission, we have the IG as a single command of the police and the AP. We also have the merger of the Kenya Police and APs under single command. Midhiero mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar yudore e doho kuom chuogo chike kaachiel kod chako chenro ma odhi ataro kod katiba bende omi pek. E duoko mare, Dorcas Oduor oyango ni midhiero ma kamano biro kaluwore ni migepe mag sirikal pod temo yudo kar katiba mar 2010. Most of the contents of those bills contain new jurisprudence, not only to the executive, but even to the judiciary. I take it as a testing time. We are testing the Constitution through bills, through legislation. Honorable Speaker and honorable members, a testament to this is that even in the Court of Appeal, there are issues that they've not agreed on. They have not given direction. It is a good thing for us to test a new legislation. It will be volatile for some time, but after some times when we have matured with the 2010 Constitution, then the law will be settled. Osingo mar neno ni paro mag chik kod chenro duto mag sirikal ogo kogno malong'o motelo ne ketogi e tim. But that having been said, it is a concern if bills are declared unconstitutional when the Honorable Attorney General has contributed to them. What I would do is to find out why they have been declared unconstitutional. Number two, I would make sure that as the Attorney General, I advise that wherever we come up with a bill, it meets the constitutional requirements as provided. Ewi chenro mar kawo pach jopiny, Dorcas Oduor osingo mar loso chik manyien madhi tayo chenro mar kawo pach jopiny e bwo ndalo 100 poni okawo apisi. Komitino bende ogoyo kogno jatend migawo mogwel mar pinje mag Afrika ma ugwe Beatrice Askol mane osingo mar tieko ywaruok e kind Kenya kod Liba mamage kaka Uganda ewi chula ma Migingo. Ponono ni od bura opuodhe kaka Attorney General mokwongo mamiyo ma pacho kae ting' maduong' makoro ochomo Dorcas Oduor
en luoko sirikal mar Kenya Kwanza ma oseyudore e bugo mar chik kuom thuolo malach kuom biro kod chenro kaachiel kod paro mag chik ma odhi ataro mar katiba. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Gavana Makisi Simba Arati, nyawadgi ma Mombasa Abdulsamad Sharif Nasir, kaachiel kod Seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi, ogwel ka jolup jotend duond bura mar ODM. E romo mar kuku mar jotend duond bura mar ODM kawuono, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ema owal kaka jakom mar duond bura no, ka jaod bura mar Arieda Otiende Amolo kod nyawadgi John Ariko ogwel kaka jolup Wanga. Jomoko mogwel e telo mag duond bura no oting'o jaod bura ma Kisumu County Ruth Odinga kaka jalup jagoro machano chenro mag duond bura, jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu kaka jagoro mochung'ne weche mag siasa, Rahab Robi kaka jagoro mochung'ne weche tudruok kod Kakuta Maimai, jaod bura ma Kajiado East kaka jagoro mar chenro makende kod rango ngima jokanyo mag duond bura no. Nyinge girito mondo puothgi kod kuku maduong' mar duond bura mar ODM. Riwruok mochung'ne dongruok mag mine midendo ni maendeleo ya wanawake kaunti ma Mombasa kwayo kamati mar od bura mochung'ne puodho jotend migepe mondo chiw thuolo machielo ne Stella Soi mane owale migawo mar kit chwech. Kane giloso Mombasa, gikoni en midhiero ni e kind jotelo kata jotend migepe 20 manyocha owal, Stella kende ema ne kamati no rem puodho. Kata obedo ni jatend piny ne owale, ken kod geno ni onyalo tayo tend migawo no. Gikoni okang' makamano bende mageto nego chuny mine mani kod riyo mar telo. Omiyo giramo ni mine bende nyaka chiwne gi thuolo to chutho ni mar kwan mine manie tend migepe bende pod ne piny kipimo kod jowetegi machuo. Sisi tunavyosema yule mama apewe another chance. Leo kuna wale ambao wanafanyiwa interview. Hata yeye angeingizwa kwenye hiyo list na yeye akaenda akafanyiwa interview tena. Sisi tuliona kuna wakati Malonza, wakati wa Uhuru Kenyatta, alifanya the same thing na aliregeshwa tena na aliperform. Na wengi tu. Ama hii Kenya yetu inataka mama ambaye anaongea bila vitendo. Kwa sababu unaweza kuwa wewe si mwongeaji, lakini ikawa wewe ni mchapakazi. Mama Stella amewahi kuwa paka DC. Kwa hivyo hiyo inaonesha wazi kuwa anafanya kazi na community vizuri. Through ile nino zake alizitoa, and I'm sure she's experienced and she can deliver. Mimi nasema wengi walikuwa pale, walifanywa interview wengine mbeleni na hawakuwa na experience kama huyu mama yake aliyosema, na wamechukuliwa. Kwa hivyo sisi kama wanawake tunajitolea na sauti moja, tunasema huyu mama apawe chance tena. Naona kwa sasa hawezi hata kutembea na ana uso. Rais na kuomba turudishie yule mama uso. Maka kila kitembea anaona kama watu watasema ni yule mama ambaye alikosa ile nafasi. Mimi nina imani Mama Stella Soi anaweza katenda. Jatend piny William Ruto jiwo jopur mag kahawa mondo wekao hola mag bengi manego gini malo konyiso gini sirikal oketo thenge shillings bilion 3 ne jopur ma ginyalo kao kaka hola nego mogonyore. Ilime mare odiochieng' mar 3 masawa mar Kenya, Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua nokolo i kaunti ma Murang'a ka gisingo chenro mathoth mag dongruok ne oganda go, kamoting'o gero apeyni kod bero ohala mar chae kod kahawa. Ruto bende wacho ni sirikal oketo thenge omenda maromo bilion 2 mar chulo gope duto mag cooperatives ma jopur kahawa ni godo. Rais, sisi hapo watu ya Murang'a ni wakulima ya kahawa. Na ukituongoza mikakati ya kahawa inaendelea sawa sawa. Hawa pia ni watu ya majani chai. Ukituongoza tunaendelea vizuri. Na rais, sisi kazi yetu ni kukushikilia. Tuendelee kukusaidia. Sasa katika budget yetu tumeweka pesa ya kulipa madeni ya cooperatives ambayo inaumiza wakulima wetu. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba cooperatives wasiende tena kukopa pesa kwa mabenki, wanalipishwa 20%. Sasa tuko na pesa ya serikali, tumeweka bilioni 3. Hawa cooperatives ya wakulima ya kahawa wakope kutoka Cherry Fund ambayo ni 3%.
badala ya kwenda kukopa huko kwa mabenki wanalipishwa 20%, inakuwa mzigo kwa wakulima wetu wa kahawa. Bang' rowere mag Gen Z bago ng'anyo pacho ka odiochieng' manyoro, ng'anyo ma giwacho ni ne ok omiyogi duoko makare kaluwore kod koso bedo gi chenro maler pod giramo ni gibodhi nyime kod kero sirikal tesre. Rowere gi mosebedo ka oketo piny owacho e tago maliet koro pango loso ikruok makare kaka kawo opande kod ombulu e kinde mowinjore mondo konygi e timo yiero makare kendo wito oko jotelo ma giwacho ni ok winj dwach jopiny. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ne ogoyo kodgi mbaka kendo koro miyo waler. Bang' rowere mag Gen Z uso ne jopiny chwakruok mar ng'anyo margi mar nane e mbui. Ng'anyo no giwacho ni ne omodho pi kendo koso nyago olemo moro amora kopogore kod geno margi. Kuom adiera, rowere mang'eny oseol gi dhi e street mar ng'anyoni. Ne waonge objective mane wadwa ni mondo mi wa achieve bang' ng'anyono kaka rowere. Omiyo ka ne wachake kapok nochopo nyoro e social media, ne wa hype ahinya. Lakini ka ne wachopo e ground to ne wa lose focus. Ka oloso kotiri mar Ramogi otieno manyoro, Odhiambo Jiro, apisa e riwruok mar Haki Afrika, lero ni achiel kuom gigo mane omiyo ng'anyono ok otimore kaka ne gipango en nikech josiasa nyocha osengamo thuolo ma yande rowere oloso e paw siasa bang' jatend piny teng'o lwet jotend migepe mokwongo e sirikande mogo. Ng'iyo kuonde mane ng'anyo pekie. Ineno ka koro Mombasa ogol jo politically. Luo Nyanza okawo nagi wa mokari adek mondo koro o confuse jopiny no se ka ujogu koro weche beyo rado school fees pod malo weche beyo nadi to police pod nego jogwa kendo jok manoneg pokwaido inquest file koro weche bed mabeyo nadi wan gi mwang'eyo there is a political settlement between political criminals madwa benefit from the struggle. Kaka yor medo tayo chenro margi kendo medo soko wang' piny owacho, rowere gi omedo kwayo jowetegi mondo kik jony kendo gidog chien gi pang chenro margi malong'o mondo konygi yudo gima gidwaro kuom jotelo manitiere e piny owacho. Kik walose hope. Gima wanyalo timo sani en ni accountability mane wachako cha wadhi godo mbele, watem matek mondo waket jotelo masani nitiere mosemiwa gi mondo giti. Wan kaka Gen Z onego bed ni koro wadok chien mondo wa organize. Ber ka wabedo gi mpangilio moro ma wabedo gi structure ma bo konyowa mondo wang'i other alternatives nikech ok ibi ng'anyo pile kwa rito mondo gik madwaro ka otimre kawuono chieng'no. E neno ni rowere otieko midhiero mar telo marach kaachiel kod mibadhi e tend migepe kod piny owacho chutho, gikwayo rowere wetegi mondo oriwre e paro kendo bed kod ajenda margi maler ma ginyalo keto ne sirikal. Bende gikwayo rowere mondo okaw ombulu kendo gineni gitimo yiero makare e yiero ma 2027. Vijende onego chak puonjre kaka ginyalo luongre together to gibedo ga agenda moro nikech piny tayo ga agenda. Ok dita piny gi wuoya ni gidwaro telo maber to komi telo no to ikia gima kaka onego bed ni timo. Vijende onego chak organize 2027 to okobora ahinya ochiegni. Ka vijende nyalo loso party gi is a good option. King'iyo political parties at marwa mar 2011 ochiwo guidelines maler kanyo kaka ng'ato nyalo loso party mati Kenya kae. To e piny demokrasia mar piny mora mora kata ki compare mar America kocha kendo gi compare gimora mora mosedhi mbele kata ma UK piny itayo gi party. Nyakubedi gi party tinde nang'o? Party uni ocho paro maungo kaka ji chiel. Tu paro ni pachu ni nyalo konyo piny ni. Wapar uru ni telo maber iyudo mane kura. Telo maber iyudo ka wawuok oko wago kura. 2027 ok bor ahinya, ochiegni chopo. An gima nyalo jiwo rowere niya, wakauru ombulu to wachakuru jiwore, wachakuru bedo pamoja. Mako chopo time no to wago uru kura mondo jotelo maber mwadwaro manyalo tiyonwago wakete telo. Rowere gi kwayo jotend migepe moyier manyien mondo tinde jo Kenya duto e yo marom kendo makare kendo giked kod weche mibadhi ma giwacho ni ogo tach e pacho kae. Jotend migepe moket manyien akwayo ni mondo giti tich maber kaka jorowere no osewacho gi kaka jopiny Kenya wadwaro maendeleo Kenya kae. Wadwaro neno ni pesa ma ji kawo kaka tax gi kaka gitiyo, wadwaro accountability go. To joma nitie gi corruption cases kata kano duoko o make sure no reduce corruption cases go mang'eny ket kanyo kama pesa dhie to nitie ji mang'eny mathagre. Giti ne Kenya kijumla nikech ka gitiyo ne Kenya to ayudo kipako gi e pinje maoko kaluo kende to kata wan wamor to mano biro miyo wakata
kochako chopo time machielo miyiero jotelo, iyudo ka kombe mang'eny ibiro mi joluo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj NATO koni onge twak moro amora ma gibiro bedogo gi piny owacho kata duol ma ochung' ne ndiko jopuonj TSC e wi keto timo girimiti mane giketie kogno e tielo mar ariyo. Jagoro maduong' mar NATO pacho ka Collins Oyuo koni TSC ong'eyo malong'o dwaro mag jopuonj ma gionge gi thuolo mar chako bedo kod gige twak. Oyuo mane loso e kinde romo mar higa mar jopuonj NATO e bade marachuonye kaunti ma Homa Bay ne okoni gidhi ndiko notice mar ng'anyo margi machakore tarik 26 dweni ni migawo mochung' ne jotich, duol mar TSC kod migawo mar somo. Onyiso jopuonj mondo ikre ne ng'anyo mar tipo ma gidhi bedogo chakre tarik 26 bang' piny owacho rem keto e tim ogirimiti mane giwinjore e tielo mar ariyo. Teachers of this country have been belittled. Teachers of this country are like not workers, not citizens. And I want to start by acknowledging the position you took as a branch. In the resolution that without the implementation of the second phase of the CBA, teachers will not go back to work. Teachers are ready to down their tools once I'm done with the due process. If Teachers Service Commission shall not honor the second phase of the CBA. Ramogi kanyo wakawi mokwongo chenro en maro imore sadek gi dakika 25. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unapigia games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabori kwa mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Maintain your position. Ili udakanyoke kafaya gudi. Local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Machiegni kendo jokanyo mopogore sekta mar somo medo jiwo piny owacho mondo med bero kuonde tiegruok mag tije lwedo e piny mangima kaka achiel kuom okenge mag dongo sekta no. Magitimore ka ng'eny rowere mosetiegore yango ni gin gi okenge magiseketo e kedo kod midhiero mar koso tije. Odhiambo Ian Derek nigi mathoth. Higa ka higa, mae kaka weche nitie e kuonde tiegruok. Miche mag rowere mawuok e kuonde tiegruok mamalo wuok kod lony ma opogore. Kata tok lony makamae, pod gin kod wich bar mar yudo tije, ahinya kata joma tiegore ne tije lwedo.
Achiel kuom okenge makoro konyo raweregi en tije masani nitiere e mbui. E kar tiegruok ni Makisi, piny owacho oseketo computers maromo 100 e konyo okang' no. Yani kujituma, and so long as uko online, you can have a variety of work to do. Online work ina pay kabisa, like it pays. E okang' maduong', courses ma itiyo kod lwedo nenore ni konyo jopuonjregi matiegore. Mae kaka weche timorega ka, roweregi nitiere e yor somo mathoth, ka lekgi en achiel, kaka ginyalo loso tije ne rowere wetegi kod gin. Juu hapa ni sana sana tuna rely na ufundi, so hiyo ndio advantage yetu. Juu hata tukitoka huko nje tunaweza fanya kazi yetu ya mikono, other than ile story ya sijui lazima tufaye white collar jobs here. I want to urge parents who have children at home, children who dropped at class 8, children who failed or didn't make it to university at their form 4 level, that's not the end of life. Kagin kae, bende weche nyuola kaka tiyo kod yedhe mamero ji, bende ipuonjo yaweregi. Na pia tunatumia nafasi hii kuweza kuelimishana kuhusu vitu mbalimbali kama nidhamu kinyume na mihadarati, nidhamu kinyume na ulevi na pombe, nidhamu kinyume na kila uzembe. Jokanyo mopogore opogore sekta ni bende medo kwayo piny owacho mondo med rido kony ne sekta ni. Sasa kama yeye kama rais tungeomba kuwa serikali iweze kuangalia na consumability. Saizi tuko na production yenye hatukuwa nayo, tuko na watu wa juakari, tuko na watu wa welding, tuko na watu wa artisan. Wengi wataingia vijijini kufanya kazi. Aweze kufungua opportunities, vijana waweze kupewa machines. Government ianze kuset centers for machines. Magitimore seche ma piny Kenya dhialo higni 100 chakre kuonde tiegruok lwedo ne ochakre piny ka kod okenge magisegoyo. Kata kamano, piny owacho oketo tenge omenda maromo bilion 28.8 e siro somb kuonde tiegruok mag lwedo. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV. Jatend jotend migepe kod migao mar weche pinje maoko Musalia Mudavadi ne oyuore chenro motisi ni mkulima majuu program mane tayo nyasi mar oro oko jopuonjre mag kuonde tiegruok mag TVETs madhi e piny Ingereza e yor tije mag pur. Mudavadi yangoni okang' makamano en mar uso piny Kenya e pinje maoko ka ojiwo jopuonjre madhi mondo obed kaluwo chike pinjego, ka bende oyango ni Kenya kod piny Germany osedonjo e winjruok e neno ni jopuonjre mathoth mawuok e piny Kenya oyudo tije e pinyno. Jotelo mamoko kamoting'o jagoro e bad migao ma kuonde tiegruok mag TVETs Esther Mwanza bende opoyo okang'no. Karibu sana. And my fellow Gen Zs, I am privileged to be here for this momentous occasion when we are sending off 350 beneficiaries of the Mkulima Majuu program to work in the United Kingdom. Let us congratulate these young men and women for securing a unique and invaluable opportunity to work in the UK's agricultural sector. The government has facilitated their travel through the Youth Fund, as you have heard. These beneficiaries stand on the threshold of a journey to transform their lives while making an impact on the development of the host country and our beloved nation. The trainees will be prepared to take on more significant roles in our nation's development. Let me take this early opportunity to appreciate the State Department of Diaspora, the CS, and my small sister, Roslyn, for spearheading and constantly collaborating with TVET for implementation of this initiative. Very sincerely, Roslyn, I am very grateful. Jorak mako molo sub location e North Alego dwaro mondo piny owacho ger kar tiegruok ile mosebedo koling ok tigodo kuom higni bura. Jakom mar Komolo Development Forum Philip Achayo wacho ni lobno maromo eka 12 pok tigodo ne dongruok moro amora kuom higni 40. Gimedo ni sama imedo Sia Institute bedo National Polytechnic gin bende pargi kod kar tiegruok mar tije lwedo. Gimedo ni lobno gi sani en kama jonjore ponde gino mahinyo arita magwengego.
Jogweng nenu bet piny kuwuoyo to gi chunygi oneno ni kae oger gie college madiere midhok sungu luongo ni TVET. To gineno TVET ni biro konyogi iyo machielo biro miyo nyithindgi puonjruok. Wang'eyo ni area ma wanetieni bodaboda osebedo mang'eny to ji opong'e to nyithindo onge kod skills. Koro nyithindwa gi kobiro ka bodo puonj tiegruok to gibiro yudo tijegi, gibiro loso tijegi giwegi. Ok nyithindo kende kata jomadongo ma pod chunygi gombo mondo som. Gik wa ikwalo idonjogo kae. Onge kaka didonj bididwar. Nwach en bungu motwere. Omiyo kwan ka maendeleo dibed kato dwa bed mamor. Kata kwa pidho rabuondwa ka maendeleo nitie, wanyalo yudo pesa. Moloyo mondo wayud shida kae. En na county government ma pod ok wadonje, to be wadhi donje. Wase rwako kata tero kwayowa. Gimwadwaro ni MP Malego Usonga, Muluor Samuel Atandi, ofise pod ok odwokowa, lakini kata kamano wageno ni machiegni obiro dwokowa, kobiro konyowa mondo bunguni kik med bedo nono. Migawo mar thieth e kaunti ma Siaya oketo winjruok kod kambi moro mar ji giwegi mar konyo choko kendo kano nonro mag thieth. Jatend migawo mar thieth e kaunti no Martin Konyango wacho ni mae dhi konyo e bero chenro mag thieth. Konyango omedo ni kambi mar Medtronic Lab dhi konyo e kawo nonro mag tuoche ma ok landre kaka tuo mar sukari kod mar remo e kind mamoko. Tuochegi oyangi ni mako 40% mag thoe matimore e kaunti ma Siaya. Okwayo jodak ma Siaya ahinya joma hikgi oniang' ma thothne bedo kod tuochego kik dong' oko e nonro ma gichoko mabiro konyo e chwalo ne gi thieth kod kony. NCD coordination, NCD control. Yeah. NCD. Program mwakelo Siaya Kani and program ma target counties Pradega Beach. Counties Pradega Beach gi wan ki county kaka Siaya bende yie kuno, cha wan Vihiga, ne wan Kisii gi Kericho, wan Nakuru, wan Meru, wan pinje mopogore opogore. Koro sani wan Siaya Kani cha wasedono wadonjo dwe mar ariyo. Dwe mar ariyo kanyo ne watimo assessment mondo wang'e ni situation my facilities chalo nade. Koro ne wang'iyo situation my facilities chalo nade mondo wang'e kaka wanyalo kaka kampuni wanyalo ng'iyo area wadonje in terms of kelo neno jotuo e yor computer. What this occasion means, the end result is improved data collection for a big bulk of the diseases ailing our society, and this data collection, which is more accurate, will greatly improve overall health services to NCD group of diseases. We'll have the correct picture and therefore deploy funds, human resource accordingly, so that in the end quality of service increases. Wadhi e kaunti ma Migori kama moko kuom nyidendi matimo weche mag dusruok e kaunti ma Migori osechako tiyo kod dusruok e kedo kod lokruok mar kor lwasi kod arita makare. Nyidendigo otelnegi kod Miss Tourism ma Migori Edith Owido. Jojuma noloso kodgi kendo miyowa mathoth. Kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod keto yore makare mar rito alwora gin twak mosebiro kadhi nyime e piny Kenya. Piny owacho, riwruoge moko mago mag piny owacho kata ji giwegi osebedo ka tiyo kod yore mopogore opogore mar kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora. E kaunti ma Migori mane okawo namba 1 kaka nyako maber mogik e piem mar dusruok mane otimi higa mar 2018, thuolo mabende omako nyaka sani, Edith Owido kod nyiri owetene sani tiyo kod dusruok e kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora e kaunti ma Migori. Nyibeyo ma iwacho ni ben nitiere kod obwongo mawuok e sub-counties duto e kaunti ma Migori osebedo kod piem mar dusruok kuom kinde malo dweche 3 mokalo
ka gitiyo kod thuolono mar puonjo oganda yore mag kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora. Koro the models gia sub-counties mopogre e Migori County. E sub-counties gi nitie projects magitimo. Achiel kuomgi en waste management. Waste management watemo ng'iyo papers jwendni inyalo los kod yang'o. Nitie kama ng'iyo wach drainage systems. Jatendgi Edith Owido wacho ni sani sub-counties duto e kaunti ma Migori osegolo nyadende achiel manie yombe piem mar dusruok ka bende moro ka moro dhi biro kod chenro mare mar kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora e piem ma bende koro chan tarik 10 mar dweni. Waste kaka mag jwala, we are trying to find what is the byproduct ma wanyalo bedo ni watimo manyalo duogo ne jopiny kendo e yo makare. Kaka gi jonam, kaka gidhi nam kako onego orit beaches magwa, kako onego beni irito maler mondo wa conserve environment marwa, mondo wa conserve water. Mario na wuor mochu ne sapkono manyatike e piem ni kuom ranyisi ng'iyo kaka inyarito alwora e kuondego ma ikunye mula kaachiel kod mamoko. Nyatike wach mar kunyo gold, ase wuoyo gi jotelo moko achiel manyalo konyowa kaka onego beni wapuonjo ji kaka onego beni gikunyo gold, kaka onego beni giritore. Ok ni wapura lope wagie kito kwang'i ni kae wadak nade, kae bo bedo nade ngima makiny. Jogo marito alwora kod makelo ne lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho koro ne oket mijing'o e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Information is not fully out there. Kaka information chopo ne jopiny, okanyal wacho ni watimo gimoromo. Emomiyo nabiro gi initiative. Wasetimo gik mang'eny. Watimo waste management. Wasetimo betimo spring protection mondo ji oyud pi makare. Kuom thuolo malach Migori County osebedo ka onge gi county forest. To sani wase identify gode 3 mwatiye makendo wasepidhe yien. Raha wapidhe yien, Kiasa Kaleka wapidhe yien, gi god Nyinyo North Kamagambo. Besani wasepidhe yien. Pith mar yien achiel kuom okenge obende piny owacho koro thoro tiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Juma, Ramogi TV, Migori. Johala maloko e dho wath mabao e sub-county Maseme kwayo piny owacho mondo los negi apaya mawuok namba kapiyo kochomo dho wadhno. Giyango ni apayano nyamburko ok nyal kalo kendo mano rocho ahinya dongruok mar ohand nam e alworano. Bende gimedo siemo wang' sirikal mondo weketo mibadhi sama gindhiyo jogo matimo kiluwa marach wach magikone osebedo kadhi nyime e dho wadhno. Kagiwacho ni mano medo rocho weche yuto margi. Omiyo sirikal kadwa tieko kiluwa marach to winjore gitime e yor ratiro. Bende gikwayo mondo kabeto duoknegi piny nengo gigo ma gitiyo godo e rito ngimagi kaka life jackets ka gikoni mano biro konyo ahinya jolupo. Aywago ni bondo mi opanwa ndara, olosetnwa ndara madibi bondo mi ochop ba obich kae bondo wayud kaka ohala nyalo dhi mbele. An ng'amo ng'ol. To onge kaka wuoth achopo e dho nam ka onge apiko matinga. Sirikali kuto gi to sirikal mag county gende no ruma gikele ji laf jacket nti dok moko monyalo to nti dok moko moko nyalo. Koro wakwayo mondo migimo laf jacket nikech nyithiwa tho e pi imakowa. Coast Guard wuoknwa oko, sani national koro wuoknwa oko, yo county be nitie yidhi ma ka gidonje tiweyo. Nitie yidhi ma ka gidonje timako. Chandowa kaka jolupo mimako. Nito seche mimako ni joko ng'iyo nam. To watu pok wang'iyo nam. To ging'iyo nam. To dong sirikal DBS kata thurwa ka eseme boseme ka mimake jini. Mondo wang'e ni bech nam ne romo nade mana joko chulo. Mondo wan be koro wachul wabed gi kuwe. Kwayo nani ok dhi Nairobi, dhimna e Kisumu County ne Professor Nyong'o. Wanyumo ni ombolo kana waheri kabisa to gimadwa ni mondo ipar nera. Paria kamoro ni Bao Beach ibiro machiegni to wako kod mbaka. We bet ni sama udwaro ombolo to uringo biro irwa. Sama sida koro tema taro kumwa to uchak udogo wewa.
Ramogi sadeg deka prangwan gadeka waka uyo kora kamano kuoro ote Kairi Vincent Daniels wacho neno wa Mosca intire mbita dala. Robinson Asiri wacho ni en Kisumu Kajulugot got Nyabondo. Kevin Arucho neno wa ka intire mbita Ramogi lerero kamano. Sara Singa nitire Umoja Nairobi wacho Ramogi TV neno maler. Nyakwar Nyager neno wa ka intire Rwanda Kigali Ramogi neno maler. Alan Makombidi wacho ni mit kendo ler Kariobangi South Nairobi. Regan Panyako wacho ni game sub-county Siaya Kababa ka Cleophas Olum neno wa Nyakach Oboch Home gi min gi Elizabeth Were. Kikidhi mabor pod wan gi weche mamoko. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ma sigand hera, timandhoga kod kedo ne adiera. Wuowi marawera ne oyudo hera madhi loko ngimane. Adwa ng'e gima rach gi chiegino. Ne ok giparo ni hera margi ne nyalo lokore lweny. Kama e kaka idwa endelea nadwa wi. To weche ma ok long'o nochako nyisore. Nyise kaka orwakre, akia nang'o giri, wach nyathi. En ang'o marach min? Ketho achiel kende nyalo loko gimoro amora. Berawera ni biro duoko hera mane okawo kanono. Mama nyako na ahero nyako na kabisa. En kechi kata inda wunya ndare no wacho ni ine ming'eyo ka ng'ikelo nago. Mama koro an mang'eyo. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta.